Nitie jera mar Lolwe TV en kinde makare. Maendi en chenro mar kuku mar wach kod an Jeff Lombaka. Sani eri warango ni achiel kachiel ka weche mag welo matindo noserumo kata nominations. Sani warango ni to ogandawa mag Luo Nyanza ochung' kama chalo nade. To ka oganda dhi e yiero maduong' en wuoth mane monego bed ni wawuotho kaachiel kod weche mag kwe kapod waikore ne yiero ka wantie e yiero kaachiel kod tok yiero. An Jeff Lombaka arwaki ni machiegni. Arwaki jatelo e studio. Erokamano Jeff. Mos ogandawa maneno Lolwe. En oganda mar Luo kamoro amora ma untie, sa ochopo ma koro nyaka waket ratiro mondo ji one kuma piny dhiye gi kawuono. Erokamano ahinya Mwalimu Odowidi kaka jakom mar Luo Land Dialogue Initiative. Gima daher mar chako achiel kachiel kodi en ni sani eri ogandawa mag Luo Nyanza ne owuok e welo, gwenge mopogore opogore bende ji nowuok e welo. Kaka jakom mar Luo Land Dialogue Initiative, maendi en duol mochung' ne neno ni oganda olarore kendo oganda obedo kanyakla. Bende isekawo step mondo mi iwach ne oganda ni ooyo welo norumo, achiel ariyo adek ne odhi maber, ariyo adek ang'wen ne ok odhi maber, to onego koro wabed kanyakla kaka joluo kendo. Mano asetemo timo e sa ka sa mayudo thuolo, thuolo machalo gi ma, tanyiso oganda ni sama koro wasechope ni wanie lweny maduong' molo matindo tindo mane wagwerego ei dalawa ka. Ka mane wagwerego ei dalawa ka gi oserumo, nyaka koro wang'i gima duong' mane mbele wa cha. Nyaka koro wiwa wil gi wasikwa ma ei dala. Ka chieng' moro wasetieko lweny maduong' cha, koka wanyalo duogo e dalawa ka, wang'i ni to ng'ama nokoso ne ng'a to gi ng'ama nokosnegi. Iseng'eyo kaka ndalo machon an owuon ne nitie weche mane timore ei dalawa ka mane apingo kabisa. Nikech ne onge lweny maduong' mane wantie. To nyaka nyicha wadonj e lweny maduong' ma wadhiye ni, koro nyaka sani koro abed ni waketo pachwa duto gi tekrewa duto e lweny maduong' mwadhiye no. Ang'eyo ni nitie joma nigi ywagruok e wach welo mane okalo ni, to dwa ni mondo wang'e weche adek. Wach mokwongo en ni sama koro wadhi yiero ni, nyaka koro wami ODM kura morome yudo political parties funding moloyo parties mamoko. Political parties funding en pesa ma sirikal miyo political party kaluwore gi kura moyudo e yiero. Ka wadhi wakawo thoth kura wamiyo jo independent, to gima dhi timore ni political party marwa ma en ODM nyalo dhi yudo pesa matin ma ok bi riembe maber. To ma en ngaswa mwasetiyogo mwaidhogo kuonde maboyo boyo. Mar ariyo, nitiere gimiluongo ni nomination. O wabunge moyiedhi. Gin bende imiyogi party kaluwore gi kura ma party odhi oyudo e yiero mabiro. Ka wadhi wakawo nus kura marwa wamiyo independent, to wadhi duoko jomidhi miwa mondo wawal kaka wabunge moyier matin. Omiyo nyaka wang'i mano bende nikech wadhi dwaro ni mondo wambe kipok wakawo loch to wabed gi gima iluongo ni tyranny of numbers e bunge. Kagoni kwano mapiyo piyo, nitie wabunge 290 midhi yier kachiel kachiel. Ka wawuondore ni 140 dhi a e party moko matindo tindo. To e kind Jubilee gi ODM kwa wuondore ni dhi dong'e 250. Kaeto Jubilee odhi oyiero ji 100 moriere tir gi 50 gi yiero modhi e bunge. To wan wadhi wamiyo independent ma wadong' gi wabunge 50. 100 ka odhi independent. Gima dhi timore ni Jubilee nigi wabunge 150 to wan gi wabunge 50 moluongo nying ODM. Tiende ni sama ichiwo kombe mag nominations, ka gin kombe 12 to Jubilee dhi kawo nyadidek, tiende ni kombe 9. To ODM dhi kawo nyadichiel, tiende ni kombe 3. Mano nyaka watang'ne kaka oganda. Ang'eyo ni nitie joma wach tek ni ncha yiero dhi marach. To nyaka ing'e ni seche moko nitie ma in mane yiero dhi ni marach ni. Ndalo moro be dhi yiero marach no nosekonyi miyudo kom mane ok onego iyudi. Kata ndalo moro biro biro Ma imbe yiero modhi marach nyalo konyi miyud kom mane ok onego iyudi. Omiyo kik waketh gima ber mwalawo malo cha ni waduogo donre e kombe matindo tindo mane wachgi oserumo waloko negi ng'eyo. Erokamano ahinya mwalimu. To nyisa ni kaka ng'ama bende osebedo e siasa e thuolo malach, kaka gwengwa mag Luo Nyanza kwatiyo godo kaka ranyisi, wang'eyo ni duond od bura mantiere kod oteku mapek en ODM. Mano adier. Nyisa ni sani eri jok mochung' kod independent kata jok mochung' gin giwegi madhi dhi e debe dwe mar aboro, bende gintiere kod okang' mar yudo lemo? Space margi chalo nade mar mondo mi owalgi kaka governor, MP kata MCA? Ibiro yiergi, nitie moko mibiro yier, nitie joma noma e yo moko maricho ma joluo ok bi ng'wono ne joma nomagi. To nitiere jomoko ba mane nigi ji. To kaka yiero nodhi marach ne ok giyudo otiko. To jogegi mane gigo ni pod nitie pod gi ngima. Biro dhi yierogi. To kata kidhi yiergi to nyaka wang'e ni kwachiwo kombe mang'eny ahinya e wach mar e wach mar independent to wanyalo dhi wang' mbele. Kendo ok diber ka be wan e bunge tikoni ODM owe wuoyo kodwa kamano gin gi wabunge 50 kende. To wan gi wabunge kata 120. Mano nyaka wanon kabisa nikech ing'e ni mbunge ma odhi gi independent en iluonge ni mbunge huru. En mbunge maonge gi party leader ne, oonge gi whip mare, kendo oonge gi majority leader or minority leader e bunge. Onyalo timo gima odwaro e bunge kucho, inyalo goye mnada kaka joka dwaro. Mago gik mantiere. To kata obedo kamano, nitie jomoko mowinjore gayiera gi independent. To mwalimu, mana kwadok e wachno ero, iwacho ni welo kuonde moko ne odhiye marach, kuonde moko ne ok odhiye makare. Nyisa ni kare demokrasia mantiere e duond od buche en mane? Koso welo gi eki kaka nwarango gi, naneno ka ripot manogol kod duol mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda wacho ni duond od buche pod opong' kod weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag siasa mag agoko, to moloyo nominations manokalo gi eki. Iparo ni bende kinde oseromo mondo mi political parties obed kod teko mar timo welo, koso tijni eri owene IEBC nikech koro neno kaka political parties welo ni eri ne ok ginyal tayo yo makare? Abiro nyisi ni sama koro idwa keto ni IEBC emochak timo welo, political party ing'e ni nigi weggi manolosogi, manoloso katiba margi. Ginyalo chako ng'ado ni koro wan ok wadwar welo mar ji. Wadwa ni mondo wan wabiro biro e ofiswa ka, tibiro to watimo ni interview. To kwasetimo ni interview ne jomochung' to wamiyo ji direct ticket. Certificates. Mano ginyalo timo. Onge ng'ama nyalo bedo ni en oloso party to odwa miyo IEBC ema biro time welo, ok gibi yie nikech ufisadi man Kenya ka rach. Wawuondre ni koro IEBC ema time. To jomoko odhi ogolo mit bilie ne IEBC momiyo gi otiko. Mano owe party kanye? IEBC ma wan go ni kama lo chutho chutho en IEBC ma sirikal nie gi teko. Ok en independent. Ok onyal bedo independent gadiera, onyalo mana bedo independent e kalatas to gi chik. To gima timore kamili to IEBC sani winjo sirikal molo kaka owinjo opposition. Mondo jo sirikal dog e toke makoni miwa ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mwanyalo dhi yombo. Yot kabisa. Kata miwa ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mok bi chandowa ei od bura. Mano yot kabisa. Omiyo mondo ikaw ni IEBC ni ema koro dwa dhi yiero no opposition, mano be wach matek kabisa. Omiyo koro sama wantie ni, to political parties nyaka tim atima nominations to jopiny emong'e ni ka political party timo nominations marach, to joma dwa chung' oa e party no odhi e party machielo. Koro gima wadwa timo en ni party emobi obed mang'eny. Ma ka piny Luo kucho to wan gabich moko. Ka Western kucho to wan gauchiel moko. Koro kineno ka ma party ma gin higa ka higa nomination gidhi marach, tiaye idhi e machielo. Kata ichako wuoth gi mari machielo no sama chon. To ji ong'e ni ng'ane gi ng'ane modwa yiero, eto en e party ma kama. To party nene ochung' ne ma gi ma gi ma. To president osiro ng'ane gi ng'ane. To tich bedo mayot n'oganda Luo. Erokamano ahinya mwalimu. To dipo ni kaka iwacho ni ineno ka independent candidates kata jok mochung' gin giwegi nyalo yudo thuolo e gwengewa mag Luo Nyanza. Maendi en gima e kinde malach pok notimore. Aneno ka Kisumu, Kisumu West mane wantiere kod Olago Aluoch ma bende nochung' kod Ford Kenya. Aparo kamano. Kaeto Okoth Obado bende nochung' kod PDP mane oyudo gavana. Kadipo ni independent candidates geki oyudo thuolo kata wawach ni wayudo governors ariyo mawuok e Luo Nyanza modhi gi independent. Wayudo MPs e Luo Nyanza kata abich modhi gi independent. Maendi biro bedo ranyisi machalo nade? Dhiang' onyis ni nominations ne ok jopiny ne ok satisfied kod nomination koso no otem chun jopiny gi jotelo. Mano biro nyiso ni osechopo kama koro jopiny itgi oseyawore, wigi oseyawore, pachgi neno, wuond be koro ok nyal wuondgi ahinya. Nikech ing'eyo ni japiny nigi ng'ate mokete geno kuome. To party ne be en go moketo go geno kuome. Koro ka ng'ate moketo geno kuome, party mogeno kuome omayo. To koro en mobiro pimo ni to kind party gi ng'ata mahero ni, ere ng'ama dang' awuothgo. Koro iyudo ka jopiny moko biro wuotho gi jo independent ka. Tiende ni omiyo ng'ama iyiero teko molo party. To kata obedo kamano, party be kik wawit ahinya. Nikech party owuon osekedonwa higni gi te. Party owuon ni emwa ponde toke ka koro piny ger. Ka koro oganda dwa wuotho e dhoot achiel, tikoni party owacho kama, to ji chako wuoth. To kiwuok kar idwa wuoyo oganda gi dhogi nono maonge party miwuoyogo kodgi, to ok gibi luwi ahinya. Omiyo mano be nyaka bedi to nyaka jomoko to be kal gi independent. Ing'eyo ni independent ni ji ne chaye, to nitie gimoro mowuok kuome ka ma ji okia. Gimiwuoyo kuome, wich ji ok wilgo sama iyiero. Independent koro nie dho ji sakasa, sakasa. Koro chalo gima en party. Ochalo party en owuon. Ni ng'ani ochung' ang'o? Ni ng'ani ochung' independent. Ng'ani ochung' independent. Independent. Koro independent ni osebedo famous gi dho kisungu. Umbe koro lach. Omiyo ji koro ng'iyo kode. Ji koro rwake. Ji koro here. Omiyo joma dhi gi independent to nitie to kendo ok gitin gin joma ng'eny. To mano be en puonj kuom party. Ni dwa ni mondo giket weche mitimo go yiero motegno. Ma koro miyo joma dhi independent gi bedo matin. To kendo en puonj ne party. Ing'e ni party ema nogolo wach moro mane nitiere ni party hopping e dakika mogik cha. Party hopping e dakika mogik no, ok ine ka nok gole, to bugo moro nowe ka matin mar independent ma koro kosegine tichako ichikori e independent to ine gari dhi. To party machon cha ni inyalo gogo ng'ato, ka ng'ato odhi e party marach to igoyo to ng'ama independent en ng'acha kende owuon. Ochalo ng'ama dhi wuotho gi tiende onge mtoka moidho. Koro en bende ing'e ni biro goye tek e wuodhni, e wuodh siasa ka. Koro miyo independent wacho ni ngang' nyaka wabwayude jok mamoko moyier gi independent. Nyaka jomoko be kal, to nyaka wamire warning ni kwadwa ungore ir independent ahinya to wadhi wito pesa mar political parties funding. To ing'e ni kendo kwawite to waweye mana ne Jubilee. Nikech party mathindo thindo gi to ngas moketi michako poggo pes political parties funding ok ginyal gike. Koro iyudo ni jo independent gi te gi party matindo tindo ka gi to onge gima ginwang'o. Koro pesa ni walare gi Jubilee. Ma ka Jubilee oingo wa nyadi ng'wen to pesa ni be dhi yudo nyadi ng'wen. To koro mwalimu Ka giingo wa nyadi par, pesa ni gidhi yudo nyadi par. Kwaingo gi nyadi riyo, pesa ni wadhi yudo nyadi riyo maloyo gi margi. Erokamano ahinya mwalimu. Sani waserango mana weche mag omenda ma bende igolo kod political parties mawacho ni igolo mondo mi omed duond od buche. Waserango weche mag welo, wang'ango ni ooyo ka party ni otero jogi mang'eny to ibi migi nafas mathoth mar welo kata jok madhi kaka jok moyiedhi. Kare wach mar dongruok to wawe kuma chalo nade? Ka wayiero jotendwa gi eki wach mar dongruok bet kure? Nikech ka dipo ni jok madwa dhi gi independent gi eki ma jok maneno nyalo kelonwa dongruok duto, ang'o ma dibednwa marach mondo mi wayiergi giduto gidongwa kaka oganda? Wach dongruok jopiny emonego bed ni neno. Lakini chandruok moro nitiere kae. Thoth jopiny ok ong'e chike. Be gionge puonjruok e weche mag siasa. Be gionge puonjruok malong'o e weche mag dongruok. Kendo gionge puonjruok malong'o kaka administration onego tim. Jopiny mang'eny okia kata tich mbunge, gikia tich governor, gikia tich senator. Gin gima ging'eyo ni giyiero jatelo, mano ema ging'eyo. Ging'eyo ni ng'ani en jatelo. Monego bed ni Koro ginyalo kawo jatend lweny Giketo giyiero e kar dongruok. Ginyalo kawo jatend lweny, giketo giyiero kar bunge. So nyaka wang'e mwami jopiny puonjruok ni ng'ama dhi e bunge onego bed ng'ama nyalo timo ma gi ma gi ma. To tinde jopiny oseduoko, giparo ni mbunge tije en tich CDF. Kama jopiny nitie onego ging'e ni CDF ok en tich mbunge, en gima girawe arawa nikech en tich mayot. Ochalo ng'ama oter e sikul ni mondo odhi osom to oyud kong'e go mipira. Koro en mipira ni ema ogo mipake ema kodok dala to jonyuol ne koro paro ni nodhi sikul mondo odhi ogo mpira to nodhi somo subjects. CDF en extra curriculum activity mar siasa ka mar MP. MP. To iyudo ka koro mae ma tinde oketi ni ng'ado nego bura ni ng'ane otiyo gi CDF maber. CDF mbunge be ok tigo, nitie komiti matiyo kode. En aena ni mbunge wuondo jopiny ni mano tije ma kotiyo maber to okawe credit. Okawe pak gi puoch. To adieri makende onego bed ni mbunge en oneno mana gi chien ni utiyogo nang'o, obedo duond jopiny. Ma kata CDF ni koneno kitiyogo marach to en monego odhi wacho ni jopiny hapana, nyaka upog gini maromre kama. Kata obedo kamano, mbunge bende nyalo nono ni to CDF otiyo nang'o nikech en e duond jopiny. Koro wacho ni tije oganda ok ong'eyo maber ni to ng'ani ka yiere jatelo to en tich modhi tiyo directly en tich mane. Mano adier. Koro mano ero kelo weche mag gwenyruok. Sani eri naneno ka waneno ka kweth mar NASA kaachiel kod IEBC sani eri koro bawach koni kod kocha kaluwore kod lendo mar duoko mar jatend piny owacho. NASA dwaro ni kaka High Court nokete ni ilande at the constituency level e kaka onego bedi. IEBC ne ochako dhi e doho mar appeal, doho mar kwayo mondo mi olande mondo mi olande Bomas of Kenya Kende National Tallying Center. Pogruok mane mabetie e wach? Mokwongo, Jubilee nyalo mana nyisowa ni gimomiyo gisiro wach lendo mibiro land kani en ni gidwa kwalo. Mondo mi gisire mondo olande malo ka nyiso ni en kuo moro ni ka results oselande e constituency moyiego ni en adier. Gi joma ni kanyo te, gi agents te. Mibiro chak land malo kani to gole kanye. Tiende gidwa ni macha kochopo ka to loki. Nitie jomoko mabiro go kura e kor yo kendo. Omiyo gini gimomiyo dang' ng'ato kedi ni moland kacha rach nyaka biloke gi ka mano makosa, mano mibadhi, mano ng'ama dwa timo gik moko e mudho. Nikech kura ok nyal dok chien e kor yo, be ok onyal medore e kor yo koa e kind polling station nyaka tallying center, kata koa e kind tallying center nyaka national tallying center. Nyaka waked akeda ni nyaka obed ni kaka noselande kacha ma agents te oyiere ni en e mar adier. Mane kaka isome kama ok loke, ma kiloke to kote mitere idhi loke. Mane kaka chik dwaro ni molandi no ero ka dipo ni dwa loke to doho emilokie. To mwalimu nyisa ni to ang'o ma dwa ni otimre nikech ambe kaka iwacho ni ka dipo ni olande ni en 30 ilande ni Pokot kanyo ero wacho ni jatend piny owacho ma ng'ane ng'ane candidate A oyudo 10, candidate B oyudo 8. Ang'o mabedo matek momiyo idwa ni mondo kik lande kaendi kata ki oling' aling'a gi figures go eko to bi olande? Ang'o mabedo matek kanyo? Pogruok dhi wuok kanyo. Jogi to manyo mana thuolo machieng' moro ka gineno kiyombo ng'atgi to ginya mede moko gi e kor yo. To manyiso ni kinde ka kinde kosebed ka ilande e National Tallying Center to nitiere kaka figures chochni. To adieri makende e chike mag piny kata nyaka mane Nyasaye oketo. Kawuono ok wawuondre ni ijawach pesa. Tabire buge gi mag accounts. Tayudo kindiko ni mogo nung'iewo siling 200. To kogol receipt manochiwe duka kuma nong'iewe to yud ni mogo nung'iewo siling 180. 180 ni ema tiyo. Nikech receipt ni en a book of original entry. En e kama gini nochakore. Kawuono kwayudo kibadhori ni nyingi Jeff Oloo Odongo. To wayudo birth certificate ni kawacho ni in Jeff Oloo Mbaka. Macha mwatiyo nikech kacha manochakie nying. Kama gimoro ochakore mane adier molok gi e kor gi kunya tieko. Kweno be kama nokwane ma ji pod nitie te ma ji oyiere ni candidate namba kama oyudo kura 60. Mane ma dhi nyaka mbele. Kiloke gi e kor yo to kodok piny to modok piny gi ochoto dhi kanye. To kodhi malo momed gi oa kanye. Omiyo kama nitie records of original entry. Kama nochak ketgo gi gima ji oyiere cha. Kanyo ema onego bed ni nigi teko, ok malo kama ng'ato paro gi wiye to ndike ni. Omiyo nyaka waked akeda matek. En mana ni kik wakel wach moro ni nitie kaka ok wabi dhi e yiero ka chikno kal kata kaka okal. Mokwongo onego bed ni sama gin e court no, wan be wan e court gi wakindewa mabith ka. To wanyiso court ni ng'eyo chik mantiere e piny mangima en ni books of original entry ema nigi teko moloyo buge of secondary entry ma koro igolo gik moko ikete. Iwinjo? Awinjo. Koro omiyo ng'ama dwa koni kama nondike results mokwongo cha ni en koro rach waloko gi ka ng'ane ema riambo. Mano en ketho chik. Omiyo mano be nyaka wakedie. Koro wach mar tamruok ni mane nas wacho ni ka dipo ni en kamano to gidhi e yiero mano to itamori. Jo Jubilee ne wacho ni maendi en temo iko oganda ne weche mag tulo. Yiero to wabiro dhiye. Kata gidagi kata gi samoro be gitimo kamano mondo watamre dhi e yiero nikech gisefwenyo ni wadhi marach. Be kaka ineno sani ineno kaka ker mar piny owacho osiko ketore ni kiny kiny ki odhi China osain yo ma kama, osain deal ma kama, osain pesa ma kama nikech luoro gi kibaji osedonjo kuome ni kura ne nyalo dhi yombe. To koyombe to mwandu mane odwa loso to oselo. Ok ine ka sani koro wacho ni China chako miye 370 billion Mar standard gi jirani. migero go reru a ka nyaka Kisumu. Yeah. Ting'e ni a Mombasa nyaka kacha mancha bor. Ka ka nyaka Momba, nyaka a Mombasa nyaka Naivasha noger gi 327 billion. To Kisumu ma koro chiegni idwa ger gi 370 billion. Ok ine ka mibadhi ni kanyo. To serikni modhi oketo koke e gini. Ting'e ni Standard Gauge Railway ni bende gikawo go nyadhi ni mano tichgi ma gitiyo e sirikandgi. Adwa naparnu kamoro amora ma untie ni Standard Gauge Railway onge gima Uhuru otime. Nikech mokwongo en gowi ma en ok obi chulo, sirikal mabiro bang'e ema biro chulo. 10% mane onyise nochul kaka deposit be ok ochulo. Okawo gino oketi ushuru mar joma golo gik moko e pinje maoko. Ni sa asaya ming'iewo gimoro e piny maoko to 1.5% ichulo ushuru mibiro ger go reru. Nyaka kawuono kama wabede ni osechul ushuru mar gero reru no mochiegni chopo bilion 80. To ne idwaro 10% kende ma en bilion 37 kanyo. Koro kine ka kanyo bende to ushuru no pod wadhi nyime gi chule. Omiyo nitie mibadhi madongo dongo e sirikandni kendo adwa nyiso oganda ni kamoro amora ma gintie ni kama wamako nego sirikandni bura en mibadhi. Kama wamako nego sirikandni bura en ukabila ma gin jogi ema iyiero kuonde moko te. To bende kama chielo mwamako nego bura ni onge dongruok nengo gik moko ema dhi malo. Kuonde mwamako nego bura nigi nyaka watang' ni kik wan bende wadonj ei gigi. Nikech kabiro iri nadwa wacho ni jaricho, richo mitimo no an ok onego bed natime. Eka koro amako ni bura maler. To jolos chike nowacho ni ng'ama biro donjo ne ng'ato nyaka en obi ka lwete ler ma en onge lil moro ma en be didonjne. Koro omiyo wan bende ka koro wakono Uhuru otimo ufisadi wayie, oketho mwandu piny wayie, gigi wan ok onego watim. Koyiero joge, wan ok onego watim gigi nikech koro gik moko mwadwa go Uhuru wan be koro gowa. Omiyo nyaka wabed motang' ng'ato ang'ata ma campaign ne NASA kata otin kata oduong'. Awinjo kiwacho ni chal ka gima buok osebedo e piny owacho emomiyo koro giketo girimiti e weche mang'eny mondo mi odhi nyime. Mano adier. Iparo ni un kaka NASA sani ere kaka koro nuseyiero presidential candidate maru nikech maendi ema niwacho ni nenore ni kane pok uyiero to samoro ne pogruok nyalo betie, samoro ne ok unyal bedo kanyakla. Sani ma un kanyakla ni eri, iparo ni umedoru oteku mar dhi nyime maber? Oteku omedore, kura bo omedore, chir omedore ni gini koro wanyalo kawo. Inyalo paro sama ne wadhi e yiero cha, Mudavadi ne ni oko. To noyudo kura 400,000 gi wiye. Yes. Koro biro ka. Sama ne wadhi e yiero cha, inyalo paro ni Isaac Ruto ne waonge go. Obiro biro gi kuche matin go, mago dhi medowa. Ting'e ni sama koro idhi calculate 50 plus 1%, Yes. kuchwa koro ni malo, Total be koro kama entie koro opogore kuma ne entie cha. Omiyo mondo wayud 50 plus 1% dhi bedo mayot moloyo. To dhano ma dhako nyuolo be go kura ne ng'ama chunye neno ni dhi loyo. Ng'ama oparo ni dhi loyo. Ng'ama nenore ni dhi loyo. Omiyo akoro nwabedo principles abich. Waye adek manyicha wantie chon. Nenruok nwa nwadhi loyo koro ni malo. Omiyo jomoko be koro biro miyowa miya kura ni magi e joma loyo. Be koro medore. To wach mar voter apathy kwatieko inyalo wacho nang'o nikech kaluwore kod welo nwadhi e gwenge mag Nyanza oganda ne nitiere kod ng'ur koni kod kocha giwacho ni giol kod weche ombulu ka giling'o ombulu ne jok ma gidwaro to jogi ok yud thuolo. Inyalo wacho nang'o ka koro iwacho ni irango kom maduong' mamalo? Tich moketgo party mar timo nomination no be ok otich mayot. Nikech party gin tijgi tich go siasa. To chako ketgi ni gi organize logistics mag timo nominations. Ok otich mayot, odwaro professionals and experts. Ma party ok nyal yudo e seche matin mantie. Koro ruogruok moko to nyaka wuoge. To kosewuok, to nyaka be wasok wang'gi. To kwasetieko soko wang'gi, to wakoni koro wadhi ure debe ka wariwore. Mano e wach ma nyaka watim nikech ing'eyo ni welo mane otimni nitie joma ywak kabisa. Kendo gikoni koro vote apathy dhi bedo. Ok dhi bedo. Gimiyo vote apathy ok dhi bedo. Nitie joma ochung' gi independent. Omiyo campaign pod biro dhi mana nyime. Kaeto wadhi go e debe cha. To bende nyaka wanyis jogi ni gin koro giwacho ni nitiere okosnegi koro ok gidhi go kura. To teko ma giyudo mar go kura ni party ni ema nokedo ne mobiro ma koro inyalo ting'o kuchi idhi go e debe mikoni ma tanyumo ne ng'ane. Ndalo moro niketowa nyaka gi mlolongo miriedo to disi ng'iyi. Iriedo to chief ng'iyi to be iriedo ng'e ng'ama piny dwaro. Omiyo mago be tinde nyaka koro wakoni ooyo kata kukosonwa kony to be usekonyowa ndi. Omiyo koro wawuoth kodu karachiel. Erokamano ahinya Mwalimu Odoyo Wede kuom kawo thuolo mari mar biro achiel kachiel mondo watwag e weche gi eki ka bende oganda sani nitiere higa mar yiero, oganda ikore ne yiero koni kod kocha mabiro bet dwe mar aboro. Gima Odoyo Wede owacho ni mondo oganda wawuog oko kanyakla ka bende koro weche mag welo ne osedong' chien mondo mi oganda owuoth wuoth achiel nikech wacho ni gin gima koro girango en kom mamalo. Mano gin kaka jo ODM kaachiel kod oganda ma jo NASA. Agoni erokamano maduong' ahinya kuom biro e studio Mwalimu. Ka wachak waluongi odiochieng' moro, ageno ni ibiro yudo thuolo mondo mi ubi wago mbaka kod ogandawa mar Luo Nyanza. An achopo.